Canaan ni en mar ji te. Ineno ka Godwin Oh, gi ma e Canaan koro. Eh, ing'e ni Godwin gi nochako wuoth madhi Canaan to gimokoso ne ni nyang' ne giyudo e River Jordan. Eh. To koro nyang' ni ne giriwore gi nege. Sani koro wan e wuoth. To ing'e ni sama wan e wuoth ni nitie jomoko ma gin ok gi ok gi- ok gin gi geno. Eh, nikech sama inyalo paro Moses kane yawo pi Eh. to jomoko wacho ni mago gik mok nyal timore. Eh. To jomoko bo okelo Nyasaye manono gichako wang'o gik moko kanyo ginyiso ji ni ah, were uru gi Moses ng'ano madho nyasore wiye rach koro magi joma nigi to moko oyie ni ji nyalo chopo Canaan lakini mano miyo wariwore wa te wadwa ni koro gima watimo e government watimo together mano miyo wacho ni ka finance bill nikech ng'ama ncha ni e agulu kacha cha be nenore ni en ng'ama nokel gi rigiji koro sani ka wan gi Mbadi Mbadi nigi genuine en ng'ama genuine nikech sheria wacho ni who comes to equity must come with clean hand. Mbadi obiro gi clean hands to odang'e ni koro aguchwa ni odwa lose nang'o? Erokamano. Wadhi medo ka pod wadhi kawo gowi koso wadhi chulo gopewa ka be wadhi kelo taxes maber ne jopiny koso wadhi kelo taxes marach naneno kopiyo Wandayi nyaka ne donj kacha cha ineno ka mafuta sani koro jopiny ogonyore ineno ka mafuta ni piny kaneno ka jogeche wuoyo maber ni aa sirikal at least koro te koro waneno ni mafuta no bodhi adhiya mapiny kata mar taya moro mitiyo go dala cha odhi adhiya piny to mane broad base koro mane Canaan manyisi cha wadhi wate. Erokamano. Jakopere wuok tung' uso gi sirikal. Kanisa ne